Yes. As and when we want it. Koro adwa nyiso Oscar ni kembe ariyo ma government owacho ni dhi loso Mau Summit through the PPP framework. And China Road Bridge Corporation, CRBC, and Chongdong High Speed Road and Bridge International. Talking here, it outlined kambini dhiti mango ango momiyo wa engage gi. Omiyo seche moko be wa educate jopiny ni yes okinge gima dhi mbele lakini okingeo nikech pokimanyo. But information nikita paro ni chieng mane rais odhi yaocha ne kembe gi ne nitie. En mane ok na nyal paro nyinge gi. Omiyo en gima is out there. The government is as transparent to that extent in regards to that. Mathika roto pokangeo kikawachi to gimi wacho momora eni kaponi en adiera ni Thika super highway madhi bedo dual as well to jogi ok dhi chulo to nango jo mar madhi Nyanza tidhi timnadi idhi chuli to bende ang'o momitimo gigi nyocha kane rais ker mokalo migosi Uhuru Kenyatta ne loso this highway, this expressway. Tony walament kaka jo Kenya ni gini dhi hinyo wa nikech onge kaka idwa na chul 300 shillings every day or 400 shillings nikech inflation nyocha neno ka CS Murkomen or increase charges because of inflation. No yuak, but in the long run when you see the convenience, the efficiency, Mandara, expressway, Makuro, ki walk airport, Tichopo town within 10 or 15 minutes. That is the truth. That is the truth. Does it outweigh this? And in the whole concept of even this sovereign wealth fund, any bendentire kaka wanyalo yudo intergenerational equity. Mateni kata mumbunya sa wachonia ngano janyuol maber kaono mwandu na nyithinde. Bende Kenya bende nyalo kano mwandu ne nyithindgi. Koro ka gini osechulo konyis ni wabo chulo kembegi forever. Nyaka you bear the burden. Nikech kata indeche miringa gi osiepa madhi Siaya nitiere kwaru moro mano chulo tax mano miyo ndara no los marach kaka no loseno. Omiyo wan bende nyaka kaka jopiny wayie ni sani en time marwa to bear the burden of growing our economy, to bear the burden mar change your country ni kaka wadware for the generations to come. Omiyo en gima ber we welcome. So yes, gima yie kodi kendo niya we must engage the public at whatever level. Jopiny nyaka kaw pachgi kendo nyaka ginge ber mar chenro go. Yes, nikech seche mandara no kal ibo yudo kata no odhi ketho ne ng'ato kata puodho. To is that person ready niya ayie seize land nani mondo ndaro kalka? To the compensation kata midhi miye is it commensurate gi gima dhi timre kacha? Omiyo jopiny nyaka engage ni nitiere kaka ndarani dhi hinyo ndalo igero expressway. It really inconvenience people and everyone cast for sure including myself. Ni ayawa chiemora nindo Mombasa Road literally nyaka 6 in the morning. That is the inconvenience ma jopiny nyaka ng'enia seche moko there's this level of inconvenience makata project ni dhi timango dhi kelo nu. Nitiere ber bende machal kama madhi project ni dhi kelo but the bear outweighs these other things. Emomiyo waneno niya mondo wachope first world country nitiere the inconveniences as a people we must income. Awinjo nyarawila mana mapiyo wadhi yuyo madumba nyarawila mapiyo. What happens is, for example, issue mar express road ma nyarawila wacho ni en convenient ni jedi. No nego bed ni express road kolos ok en just convenience. Nego bed ni solve problem mar traffic